Color TV. Color TV machiegni pacho. Ibedo laktar. Laktar Eric ibedo laktar. Laktar Eric machiegni kendo mose jokanyala mokinyi maket kod maindi. Erokamano Justus. Apani kuma Justus dhago dwa kierno ok okier marach. Ok obor. Ok obor. Biro chuna mondo kawuono akel nonro mara malong'o. Kaito Nyasaye nosekonya nayudo adhi mbele to Nyasaye nosekonya nayudo adhi mbele man geno kendo ni higa manyien adhi bedo doctor e weche geno kendo ni higa manyien adhi bedo doctor e weche mag waromo mwago mbaka kaachiel kod jotelo mane nitiere nikech wan gi structure mar leadership kochakore e national nyaka grassroots. Koro nwaluongore to wacho ni en ang'o madang' watim, wadwa bedo abeda nwayudo that was immediately after corona. Yeah. Nwayudo certificate kaeto gini koro nochako tich. Okay. Koro ka nochako tich nwachako tijni ka wan koro ka nochako tich nwachako tijni ka wan Kericho. Kericho. To nekech Lothuru oyieng'o nowacho ni gini ber mondo mi wakel dala onge magitimo. Koro mano endo nochuno ni nyaka koro nwayaw dhode. Okay. Mondo mi obed we are late but we are going to do our AGM on 3rd. Okay. Dwe manyien. Okay. Nyaka utim AGM. AGM ni samutimo kanyo ende emiyiere e jogo endo. Koro en gima iyudo ka almost every month onego bedni directors, maybe this group, this committee, ng'ato dwaro loan nyaka ng'i kamano. Koro nyaka jogi ende bedni romo oftenly mondo mi sako dhi mbele. Fine, usedonjo e gweng' machalo nade, usedonjo ir jowa machalo nade, to buneno ka ukelo solution ne jowa? Go joala matindo tindo. Nekech nekech wadwaro ni as we are growing we grow together. Okay. Kendo nyalo ng'isi ni okay, ni mama mboga ni ng'ine gi stock mar 1,000. Obiro kawo loan. So yot mondo mi study nyiewo nyanya iwaro nyanya siling 2,000. Ngiso ni nyanya ka nyanya seche moko usni godo siling 5. Tidhi uso siling 10. Koro ka ng'ato kawo nyanya 2 nyaka ibedi kuma record ni nyanya na 2 na nini tanyia auso nyanya ni siling 10. Bookkeeping. Okay. Kaito iyudo koro kwa dhi oko to wantiere gi jok manigi bende biashara lakini mopogore. Yes. Ang'eyo nitie jok moko magin jochiro gi uso rabolo, man tich magitimo ka pesa mag dongruok mag ohala kiketi machiegni nekech koro in jakanyo mongirore ei sako. Koro iyudo ka iyudo gimoro ma nyalo chandi kata kaeto wan gi passbook ni tichne maduong' en ni wanyisi ni kaw pesa ni kiketo from that day one. Yes. Money iketo siling 500 me register odo cha. Ntiere kuma ibiro ndike registration 500. Then koro ioro siling 100. Okay. To giduto te gidonjo na mana yor konyo ji. Okay. Koro mano tera wach moro ni kare sako ne en ang'o? Okay. Ams mayote moloyo. Number 1. Ams mayote moloyo. Number 2. Interest mar sako ne piny. Interest mar sako ne piny. Ok nyal compare gi bank. And it's negotiable. Okay. The bank. And it's negotiable. Okay. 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 Kaito kuom understanding no sako oketo. Okay. Kaito kuom understanding no sako oketo maino kuom members gi mondo ging'e members gi kaka members gi nitie, mondo ging'e members gi kaka members gi nitie, kaka giyuto to kod gigo endo magikale to kod gigo endo magikale machiegni kata nyadidek mar pesa mise Kaeto kaeto iyudo kikawo pesa no
terms mayot mondo mi idhi konyri godo. Kaito machielo sako ibedo jakanyo on it ngiso ni once isebedo seche mowinjore kamano seche mowinjore kamano sako kelo ji sako kelo ji mondo obed kanyakla kendo ji nyalo gerore kanyakla kata kane idwaro mana gero Saturday to koro wayweyo gi Sunday bende wayweyo kae to waduogo kendo Monday. Okay. Koro dhout wachakore saa 2 nyaka saa 11 kamano nyaka chieng' Friday. On a weekday. Yeah. Okay. To bentiere kuminyasi moni kichopo kama iba yudo skiswa kichopo kama ntie namba mi contact wa direct kaka ji mang'eny osebedo katimo mi contact wa direct kaka ji mang'eny osebedo katimo nitiere namba ma Airtel ni mayudo ka ji ohero kabisa 0788 00 7782 0788 00 7782 mane ndo kigoyo tibiro yudowa every day chakre saa 2 okinyi nyaka saa 11 otiene maseche moko 30 nyakora magajo nyaka ne wachak chenro ni eri 30 nyakora magajo nyaka ne wachak chenro ni eri twak kod director ngero mano mar Kewesa migosi Eric Koyugi ka kuwinjo ole kama nyakora magajo kamoro mentie kendo mano chopo e giko mar chenro ni eri mabende wachako kogwen saa 11 kinyiri makawuono nyaka sani Nyasaye koriti mochakorita wachak watime kendo di chieng' makiny chieng' Thursday TBT Throwback Thursday yaluono